Our farms, our future. Machiegni kendo nyakoro Mgajwang' chenro en migago wadhi mbele gi miyo weche manyien. Ateri nyaka e kaunti ma Siaya kama tend kaunti ma Siaya osingo chulo lakteche mag kaunti e giko juma ne osara ma dwe mokalo ka mar dwe mar aboro to lakteche dhi yudo juma manyien. Ma oler kod gavana ma Siaya James Orengo ma okoni gitimo duto maneno ni chenro mag thieth ok oyudo ng'ol e kaunti no. Orengo bende okoni sirikande dhi nyime kod bero lwasi mar thieth Siaya koda ka gedo mag ute thieth ka koro idhi ket masinde manyien e kuonde thieth. Inyalo dak kata dweche ariyo ka ok ochul jotich. To bende kane ichulogi, tiyudo ni ichulogi to contributions magi, statutory contributions, ok or. Gi mor kendo gi sunga ni wasetemo matek ahinya mar neno ni ji oyudo msara e yo makare kendo contributions go bende waoro. En historical debts mantie go ema ng'ato nyalo wacho ni pod wathothne go to ng'enyne wasechulo. Gi sani nyocha transition mar financial year machon kwadonjo manyien noketo challenges moko momiyo msara ma July nolewo to chakre kawuono gibiro yudo chudo no to kendo ma August bende ang'e ni wigni gibiro yudo. En gima ok amorgo kata matin ni kok inyal chulo ji moloyo kuonde ma tiyo kaka e weche mag thieth ka daktari ok ochul.